Doho Moma Bay ne obago chenro mar miyo jopiny e kaunti no puonje wi chenro mag doho kod weche motenore kode kaka yor miyo jopiny bedo ng'eyo matut e chenro mopogore opogore mabende gitayo kod yore maginyalo luwo ka gin gi buche doho. E kinde nyasi no mabende obag e chiro Moma Bay, jang'ad buche doho mamalo Moma Bay Justice Waweru Kiari okone jopiny mondo obed motang' gi achudhe moko makwayogi asoya ka giwuondore ni ginyalo konyogi tieko buche ma gin go. Nitie achudhe moko mawuondore ni gin gi tudruok gi jong'ad buche kendo ginyalo konyogi mondo tiek buche ma kamago. Ojiwo jopiny ogo lipot ka obila ne wechego. We found a woman taking advantage of her. Monica at this pesa. We don't ask for a soya. If anybody tells you the courts are asking for a soya, report it to the DCI for investigations. If you fear going to the DCI, come to us, because we do not ask for bribery before we serve you. What you pay us at the end of the month is sufficient. There are cases that can be solved at home, minor cases. And that is why we've talked of alternative dispute resolutions. More needs to be done, especially in the following areas. One, the completion of the new law courts will provide adequate physical space for dispensing justice. Two, we seek that there should be a court in at least every sub-county. We are especially requesting that a court be established in Rangwe and a consideration for a further court in Greater